odi kawuono kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Eh? Mon moko kodhi e chiro rundore gi nyiewo arunda nyiewo mano mena gi fulu fulu bendi tedo ne dichuo mogeni. Nyalo ya mon. Weloni odi mama misi weloni odi nyari Mombasa kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Weloni odi mama misi weloni odi kawuono kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Eh? Mon moko kodhi e chiro rundore gi nyiewo arunda nyiewo mano mena gi fulu fulu bendi tedo ne dichuo mogeni. Nyalo ya pongre gone gi ngege. Nyalo ya mon. Mombasa kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Weloni odi mama misi weloni odi nyari Mombasa kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Mon moko kodhi e chiro rundore gi nyiewo arunda nyiewo mano mena gi fulu fulu bendi tedo ne dichuo mogeni. Nyalo ya pongre gone gi ngege. Nyalo ya mon. Weloni odi kawuono weloni odi nyari jopwani kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Weloni odi mama misi weloni odi nyari jopwani kara ndalo leo. Nyalo ya mon. Eh? Mon moko kodhi e chiro rundore gi nyiewo arunda nyiewo mano mena gi fulu fulu bendi tedo ne dichuo mogeni. Nyalo ya pongre gone gi ngege. Nyalo ya mon. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Tunakayo ng'eya. Kadana mwalo. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ng'eya. Mea nindo mwalo kadana mwalo. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Tunakayo ng'eya. Nindo mwalo kadana mwalo. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ng'eya. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ng'eya. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Mwana nindo mwalo yo. Tunakayo ng'eya. Nindo mwalo kadana mwalo. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Mwana nindo mwalo yo. Tunakayo ng'eya. Nindo mwalo kadana mwalo. Tunakayo ng'eya tuna gi maugo. Karatelo be. Tunakayo ng'eya. Achungo thum. Bas nyakwar Mgajwang' en odhiambo machielo ma wantie dala mar Likoni Mombasa. Mano iluongo ni Kadhwadh Nam Chumbi kama wakelo ni chenro mar 111 kaka pile nyakwar Mojong makelo ni chenro ni endi en an James Rabala nyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. E dala mar Likoni ka kama wadwa ni wagoye mbaka kod grup mineno ma wan godo e mbele wa ka ni endi gisemorowa gi miel kendo gisemorowa ni gi miel to wadwa ni wang'e mathoth kowuok kuomgi kokadho kuom jotendgi nyakwar Mgajwang'. Kete mana e 111 e Ramogi TV odhiambo masani ni endi. O ka wachako kodu. Adwa ni iler ne jopiny nyingi, inyar kanye, koso inyar Mombasa ka, koso itedo Mombasa ka, koso itedo Kaluo to koro dak emokeli Mombasa ka. Wachako kodi. Nyinga Margaret Akinyi, anyar Kabondo modak Lambwe, sani adak Mtongwe ward. To ma timwa mar Likoni Peke Dancers. Erokamano. To in? An nyinga Joyce Atieno Uma. Anya Asembo Kokise, tatedo Alego Kaluo Nyalgunga. To grubwa ni endi en mar iluongo ni Likoni Peke Dancers. Erokamano. Ei Likoni ka. Erokamano. Kamano. Bas, nyakwar Mojong mana kaka iwinjo no endo, ma en Likoni Peke Dancers. Ma en group mane olosi ochungi kod joma mine gi endi mar mondo mi giwer kendo gimor godo oganda e dala mar Likoni kaendi. O kwachako kodi kaka in koro in jakom kata jatelo mar group mar Likoni Peke Dancers ni endi. En ang'o gini madine mi uchuog grubni endi? Ne wabet piny wachokore to wang'ado bura ni mondo wabet piny wayierre mine manyalo dhi mbele gi Peke Dancers mondo wayud kaka wanyalo konyore. Kamoro iwuoye kanyo ni mine man kendgi. Mine man kendgi tie nang'o? Mine man kendgi ni mine wan go ka gi ng'eny gi onge chuogi. Moko chuogi notho, moko nowere gi chuo dala to biro manyo Mombasa kono. Biro manyo Mombasa kono. Koro mi waluongo gi ni mago mine modak kendgi. Modak kendgi. Erokamano ahinya. Koro uneno mondo mi uchuog grup machalo kamaendi mar mondo mi koro uyud kaka unyalo Wayudo kaka wanyalo chiemo kata ka josiasa dhi kamoro nyalo luongowa. Nyalo luongo to ukonyoru godo. Wayudo ka pesa matin wakonyorego. O kapok abiro kapok adonjo e penjo mang'eny kaluwore gi weche mag kuonde mudhiye to gi kaka jogo miyo kwan gik machalo kamago. Abiro ere yo ma uchuogo godo wende nikech an kaka rabala kamaendi mondo asiek nachuogo wer tek malich nikech akia ni idhi chuoge gang'o nikech Nyasaye ne ok omiya wereno kata juogino mar werno endo. Koro samoro kaka tang' achuog wer ok ang'e ni adwa chuoge nang'o. Ere kaka uchuogo wer? Kaka wachuogo wer, kane pod atin nawero ga e sikul. Koro kane awero e sikul kaka oket set piece ka, isomo gi isomo kaka ondikgi. Ka ng'a nindo gotieno to alekogi kaka kawerogi. Ileko gi iwerogi. Manyiso ni in gi juogi mar wer. Eh, nenore. Nenore ni in gi juogi mar wer. To ang'o gini ma kapok ibiro gi wer ang'o gini ma ung'iyo? Nikech wendeu gi kaka wawinjogi wero gi gin wende mopogore opogore. Mondo kapok iriwo weche miwacho ni mae gima wadwa wero. Be ubedo piny mung'i ni to gima wadwa wero wadwa wero gimane to gini nigi puonj mane kata gini nyalo konyo gimane. Kasepango wer to aluongo jogenagi to wapuonjore wer manapango mananeno wero gotieno no to wabiro wapuonjore to gimako kamano to wadhi go mbele kamano. Kamoro pod adwa ni ikelna kaendi nikech mondo abed piny mondo achuog wer kata jothumbe mane wero nyiri to kata jothumbe mane wero chuo wetegi. Iwinjo ka samoro owero ng'ani to ng'ani endi nomiye long'. Ing'e ni chon ne ok inyal yudo long'. Chon ahinya. Ji ne wuotho mana gonyasa. To koro kane ng'ato ong'iewo ne long', mano ng'ama lich kabisa. Iwinjo ni ng'ane mwang' ong'iewo na long'. Donjo kichuogo ne wer nikech ang'o nitie gima okonyi godo. Kata nitie gima werni puonjo. Niya, joma jochiwo machalo kamano onego bed ni ichuogo negi wer. To joma jochiwo. Koro kaka maruni, en ang'o mamiyo usiwo gi paro ni koro ma kaka odwa wero wendni? Ne wabedo go jotendwa mag josiasa gi. Nikech jotendwa go kwa wero to gimiyowa ga kony. Be nitie gima dimed kanyo? Nikech nitie gimoro madwaro kae. En niya, kapok achopo e wer, adwa wer achiel kuomu ka. Ok anyal bukora abuka ni an adwa were awera. Nyaka bed ni nitiere gima aneno ka wendni kowere to mopogore gi an pako ng'ani, nitie ng'ama winjo wendno ma bende nitie gima odhi yago kuom wendno ka. Mara weche be usewinje. Uwinjo kata jothumbe gi ka jothumbe gi chuogo wer kuom. Tiwinjo ka iwinjo ka to ma chuona mana wer ja machielo chal weya weya chuona chuona maeni. Omera ng'ano puonjo ji omera. Dong usewinjo ka chalo kamano. Kapok ichopo e paro mar chuogo ne ng'ato wer. Ang'o ka ang'o gini mung'iyo kata pok uchuogo wer moro? Ang'o ka ang'o gini mung'iyo kapok uchako chuogo wer? Kapok wachako chuogo, kapok wachuogo wer, ama kapok wagolo wer ni koro wachako wero. To wabet ga piny ka jatendwa osekelonwa ni noneno ni ower ng'ama kama. To warango ni ng'ama kama ni osetimonwa ang'o. To gima wanyalo wacho ma attract ng'at madwa winjo. Nikech wer mit kiwinje. To nitiere gik words moko ma ng'at ma winjo wer dwa nowinji. Koro kama waneno ka kama ok odonjo to warekebisha en ni jatelo. Kanyo a waneno ni wakete kama. Then waloso to wawinjre to kwasewinjre wate to wachako wero wendno. Watemo practice, nyaka wadhi wawere. To kwa were to waneno ko okelo gimoro. Kamano. Be nitie were moko ma ok wero godo ng'ato, to wero mar gik katimore. Ndalo moko ne wawinjo ka jathum moro nowero ma te Likoni. Masira cha notimore Likoni koso Mtongwe? Notimore Mtongwe. Mar feri. Mar feri. Ne wawinjo ka ng'ato nowero awera wer moro to nowero mana wach masira manotimore e Mtongwe niendi. Pare ni onge nyako mowero, onge dichuo mowero, to owero mana masira manotimore no. To werno kane ichaka chaka to dho ji omoko mani, omera winjo werno omera. Iwinjo gik ma ng'ano wacho, bwana masira notimore malich manade. Kata ng'ama nok oneno masirano, to koro onene e pache. Dong' gino koro ni akilene to gini kare nonego mana ji kama yawa. Nyathi werno kochuo kata sani, kata nyathi mane Mtongwe no, noyudo kapok nonyuole, to ochuoye sani. To nitiere ng'at moro ma bende awach ni nyathini nosedonjo ka min gi kata wuon gi nogone mbaka madwa chalo kamano. To ibo neno ka nyathino bochiko ite mowinj wendo marum, nikech odwoko rondo kare, mae gima ne minwa ne nyisa cha, mae gima wuonwa ne nyisowa cha, iwinjo? Ka ubiro e chuogo wer, apani ang' uduog ulernwa mano endo bang'e maber ahinya. Kudwa biro chuogo wer ma koro be nitie wende moko muchuogo achuoga kaluwore gi gik motimore. Yani gimoro otimore atima kata kaka koro piny luo kucho. Ndalo moko nwawinjo ni yani jomoko nodhi kunyo mula goldi cho Siaya. To dong winjo ka samoro iwinjo ka walando gi ni yani ni gicho dhi oruombore lowo oluombore ma kuma onego gi mana te. Dong usewinjo gima chalo kamano. Koro ng'e niya, nyathi mane wuon gi otho ka, nyathi mane min gi otho ka, kowinjo nitie gima gini parone. Kabisa. To gi kaka ne okonygi, nokonygi e yore mage, nitie kama gini parone. Bas, mano uduogo duoko bang'e. Bas, koro jok mana kaka iwinjo noendo, wago mbaka kaendi kod grup mar jower niendi ma bende wero kang'no ne. Waduogo e kidieny mar ariyo, kata e tielo mar ariyo. Ma wadwa ni waka thuolo mana kuom nyiri manok kata dakika achiel kende waywe aywe, ka waduogo ni to penjo ma iwinjo mana penjo cha, mane kama wachako duoke godo. Ng'at achiel oyang ni otho e monj manyo otimore e kinde ma kweth Linda Mwananchi nyolimo Keumbu e kaunti ma Kisii. They threatened our customers, and then they pulled out guns, and then they managed to pick 6 iPhones, 1 laptop. Okwach kich nono kuo mar ang'enge manyo otim kod jonjore e magawa moro Nairobi kendo mayo customer mwandugi. Koro wa starve a lot. Ma kat ne Nyasaye nyalo yie ni pesa wago wanyalo yudogi. Adonjo e thieth kod kas. Koro asebedo kod tich matek ahinya kuom thieth. Jogo mosedhi e rutaya ywago midhiero mar okumba mar thieth makare ka dwaro margi en ni SHA ochiwnegi sir motegno. Pastor Koram Jong mana kaka naseng'isi chande ni ne wadhi yweyo mana kuom nyiri manok waseduogo kendo e tielo mar ariyo mar chenro ma wan godo mar wan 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 odhiambo ma kawuono niendi kama wan gi group mar jower niendi. O ne nitiere sama ne wadhi yweyo cha nitie penjo ma apenjou ni nitiere be nitie were mane uchuogo kaluwore gi gik motimore. Koro kanyo ema wachako godo. Mano to pok nwaparo. Pok nuparo? Mar chuogo kaluwore gi Mar gik ma chuogo kaluwore gi gik matimore e Nikech piny. ang'o? To gik moko timore mathoth. Gik moko timore mathoth ma gik moko timore mathoth ma yo chieng' yo chieng' ma kama kama ni jomoko ne notho e masira mar ndara. To kia kanye ka to use mag to usewinjo gi. Wawinjo. En ang'o momiyo pachu pok oparo mar mondo mi uchuog wer kaluwore gi gik matimore to gi puonj monego o wer moro monego bed ni ichuo kaluwore gi gik matimore kata kaka ne timore Likoni ka. Pok waparo chuogo wer kaluwore kod gik ma osebedo ka timre e pinywa ni, nikech e msingi mane wachako godo wer, nwachako wer ka wachako godo siasa. Koro ka nwachako godo siasa, to nwachako ni mondo in case ni wayudo ka ng'ato nyalo mako badwa, to wanyalo chopo kamoro. Lakini nikech pok ng'ato omako badwa, pok waparo timo mago. Nikech mago nitiere gik madwaro mang'eny. Koro wan wakawo mana gima yot. Jaluo wacho na atonga mayot ema iyombo go koth. Ema iyombo go koth. Kamano. Nikech samoro inyalo yudo kata kolikoni kaendi tim rusika sieka ni nyithindo ne kochopo higni 12 to osemako ich. Kochopo higni 12 to osemako ich. Iyudo ni sikul machalo kama ka ni nolor nikech ang'o? Nyithindo 20 nomako ich. Mako ich. Eh, kendo chieng' michako idhi kamoro kendo nyithi timo ochako siko e sikul moro kendo kucho ni o ing'e tinde timo osiko kuno nyithindo tinde madho manyasore e skunde thoth skunde ma Likoni ka iwinjo koro wacho ni okay wadwa loso wer mwadwa puonjo godo weche ma jonyuol mondo orit nyithigi maber nyithindo ma nyiri kik bed ni mako iye mohiu donge Kamano. kata samoro be wacho ni okay wadwa puonjo jonyuol mondo mi jonyuol ong'e nyithigi machuo weche mag madhruok gi nyasore e si ang'owa e sikul dong mano be nitie puonj moro kanyo Nitiere. aya samoro bende nitiere ma kaluwore gi tuoche matinde biro sani e ndalo moro kaendi ne tuo nobiro mar korona ochuogo nochuogo wer kata ka ndalono wi wach korona kata ka sani endi kata ka tuoche mamoko matinde obiro gi ochuogo wer e wach tuono endo gima wacho ni samoro mano be nyalo bedo gi ber mare donge nikech samoro ipo ka werno endo odhi okawe kata gi migawo moro mochung' ne weche mag thieth Kabisa. okawo wendno endo ni kar wendni modwa tiyo godo o e lando wach wach tuoni mondo omi ang'owa ji ong'e wach tuoni dong mago bende Nyalo timore. mago be nyalo timore tiwacho ni msingi maru ne en ni ne uchuogo wer kaluwore gi weche mag siasa nikech nung'iyo ng'ama nyalo mako badu mapiyo piyo mondo utim ang'owa Mondo mi wach bed uyie adier ni paro ma wawuoye ni dibed ni paro ma nyalo biro konyou e chuogo wer Nyalo konyowa. Eh, nyalo konyowa. Erokamano. Bas kwa waseng'iyo weche machalo kama koro wabiro e wach machielo. E kane koro weche mag chuogo wer ma koro udonje e weche mag chuogo wer kendo udhi nyime gi gi endi. Gin kuonde gi kuonde mage ma usebedo kudhiye e grubu. Ni samoro ni ogwelu ka, udhi uwer kanyo, ogwelu ka. Oko mar Mombasa pok wawero, wawero ga e Mombasa County kae. Mombasa County ka. Ka nitie function e county tiluongowa, ka nitie function e Likoni constituency tiluongowa, ka gavana nigi mkutano tiluongowa wadhiye, kata ka mbunge marwa nigi mkutano tiluongowa wadhiye, timiwa first priority mar wer e jukwaa kanyo. E wer e jukwaa kanyo. Kata Kamano. kusetieko wer, Jo county ne chulowa, ka jo county moluongowa to gichulowa, e gichulou. to koluongwa gi mbunge, mbunge chulowa. Mbunge chulou. Kuom wer ka uloso Kwa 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 ma kwa tieko wer kanyo to wang' onenowa kwa tieko. to kutieko neno kutieko. To oko to mar nam Mombasa to pok udhiye. Pok wadhi. Koro ber mage gi mage museyudo kunene weche mag wer. Ero waseyudo ni achiel koluongo kamano tichulo. Be nitie ber machielo museneno? Onge ber mwaseneno nikech joma osemako badwa mondo oterwa oko mar Mombasa no pok wayudo. Nikech e higni machon jower samoro iyudo niya ok omiyi pesa maching' e lweti to ng'ato okawo akawa rwath mar ang'ongo to okelo ni ato gima tang' amiu aonge go. Rwadhni ema amiu dong' rwadhni unya dhi loko pesa. An rwadhni ema an go, an to pesa mang'eny to aonge go. To rwathni to an go. Kata an gi diek abich, nyuogi adi? Abich adwa miyou sani endi. Sawa, unyalo nene ni magi to jong'ani tugo kodwa maricho. To dong' juogi dilos pesa. Loso. Nyuok achiel samoro en 10,000. Koro ka gin abich, mano 20,000. 50. Dong' omiu pesa. Omiu pesa. Magi be useneno machalo kama. Pok waneno. Aya, wadhi nyime. O nyaka uchak wer sani koro en higni adi? Nyaka uchak grubu. Wer nwachako 2017. 2017. 17. Ma muchake. Mano koro nyiso ni grubu ni en gimoro kaka higni 8. Dong' apani en higni 8 Odhi 8 kanyo. Higni 8 kanyo ema koro obire. Koro wacho ni gimuseneno maduong' e grubni to onge. Onge. To lek maru en mane ka kod grubni? Lek marwa kane wachako grubni, ne wan gi lek ni kapo ni wanyalo yudo ng'ama nyalo konyowa. To ne wadhi e studio to waloso wendewa, to wan bende warush oko kaka jomoko timo. Eka wanyalo wero nyaka wende moko mitemo paronwa kande, nyaka wanyalo wero nyaka oko mar Mombasa. Lakini pok wayudo ng'ato manyalo timonwa kamano kulingana gi yuto, kaluwore gi yuto. Kamano. Koro sida mabede en ni Onge ng'ama osewuok oko motegno mar mako badu mondo mi oteru kuonde mopogore opogore ma unyalo dhi udhi uwere. To koyudo kunyalo yudo ng'ama chalo kamano to kendo koro Nyalo konyowa. ubed mana gi pogruok. Bas nyakwar Mojong apani winjo grubni ywak mana wach achiel kende maduong'. Ni gin kane gichako wendgi gi to ne gichako kane gigeto godo josiasa. Nikech ang'o? Ne gineno ni josiasa gi joma ne nyalo miyogi manyonge mapiyo piyo. Kar kosemiyogi manyonge mapiyo piyo to ginyalo yudo kaka giting'ore godo malo. Giwacho ni maendi ok osebedo kadhi maber ahinya, dhi ma kidam kidam. Nikech ang'o? Nikech samoro josiasa moko iyudo ni ka giwero mbunge moro, to mbunge ne madhi miyogi gimoro matin. To ka giwero gi oluongi ni county, sirikal mar county oluongogi, to gidhi geto sirikal mar county be ema miyogi gimoro matin. To mana kamano kamano, to pok gichopo e rang'iny ma inyalo ginyalo wacho ni ginyalo wuok oko mar Mombasa ka ma gidhi kata kuonde machalo Nairobi, gidhi kata kuonde moko samoro pinje maoko, samoro di kaka gidhi kata kata ka India, kata ka gidwa dhi e piny Qatar, kata gidwa dhi kanye kuonde ma ginyalo dwa dhi were goendo. Mago to pok gichopo e rang'iny machalo kama. To gin gi lek. Lek ma gin go en ni chieng' moro kuom ng'uono mar Nyasaye chieng' moro inyalo po ka ng'ato owuok kamoro momako badgi ma gichwe gibedo dhano. En puonj mane kata wach mane munyalo miyo joma sani manenou manyalo dwaro donjo e grup machalo kamaendi kata ma chunygi obuono kata onyiero grup machalo kama? Nikech wan gi ji ariyo. Wan gi jomoko ma kang'iyo to gimor kodu ahinya kendo ginyalo gombo donjo e grubni. To wan gi jomoko ma bende ka ging'iyo to mago joma nade maketho kindegi go endo iwinjo ok ginyal donjo e grubni endo. Koro en wach mane munyalo miyogi mak sani kama gibed nikech ang'e ginenou sani e TV. En wach mane munyalo miyo joma achiel joma onyiero grubni wachako gi kanyo. An wach manyalo nyiso kata manyalo miyo jok ma ong'iyo grubni mochayo, gima anyalo nyiso ni kik ine ng'ato ama kik ine ng'ato ni timo gimoro to otimo kinda kotimo gicha to alafu ichaye. Samoro nitiere kama gino osegole mochope. Kata bedo ni pok ochopo kama nodwar target ne, lakini kama gino ogole mochope, mano ema warango ga kendo emomiyo wabedo ga kod sinani. Mondo mi watim atima kinda to warit arita kata e muma bende wachonwa ni wabed jok mahore. To chieng' moro achiel nwapok wachopo kama ne wadwa chope. Mimi amendo kama chielo. An anyalo medo ni kono wachako wendwa ni, ji ne nyierowa ka wawer kwaluwo bang' josiasa. Kama koro wagike ni, ng'eny ji dwa ni mondo odonj e wendwa ni. To ok watamo ng'ato, nambowa ema oseromo. Nikech kane wachako kwaluwo bang' josiasa, ng'ato nyiso ni idhi ketho siasa ni luwa kiny idhi ang' kia kuno tiya nono maonge gimiyudo. Koro sani kaka ineno ka koro iluongowa nyaka wadhi wer e county, wawer e constituency, imiyowa kata ka ji dhi kata women day moro, imiyowa bas, kendo iwacho ni jower kama okuongo donjo ang'o? E bas no. Gimoro amora kwatimo ni jower kama okuongo. Koro kaneno ni kara wan gi kama gima nwatimo ni nok en gir tugo, ne en gir mabiro ko, ne biro konyowa. Koro sani gidwa ni gidonj e wendno mang'eny. Mano manyalo jiwo kanyo. To kuom grup ma koro awach ni joma dwaro donjo e gini ma chunygi gombo mondo mi gibed e wer machalo kama, gin to puonj mane ang'o ma dinyisgi? Wanyalo nyisogi ni warwako ji te, nikech wan ka wadhi kamoro ni wadhi wer, wanyalo yudo kok oluongo, wanyalo yudo pesa kata ok wanyal yudo. Koro ni jomoko koyudo pesa ni wadhi adhiya kacha ni wadhi tego jotelo ka, waromne kaka donjo e ji kwa, to gi pesa ma gimiyowa kwa wer cha, wabiro pogo. Jomoko neno ni ka chieng' moro kata ka wadhi wawer kamoro, to ok noluongo wadhi wer awera kaka waromo ne jotelo go, to waa nono. Koro chunygi jur nang'o? Ni kanyo wae nono. Koro bang'e chak gi realize ni kara, kata waa nono kawuono kiny watimore nade? Kiny wanayudi. Koro omiyo wadwa ni ng'ato ang'ata madwa donjo, onyalo donjo, warwake. To bed king'eyo ni kidonjo ka, nitie iyudo kata ok iyudo. Nikech wan wayudo kata wayudo to wachalre. Nikech en girwa. Bas nyakwar Mojong mana kaka iwinjo no nyakwar Gajwang', chenro en mar wan wan wan, wan gi grup mane wawuoyo godo kaendi e weche mag wer. Kendo Iwinjo ka gimiyou ler kanyo endo kaluwore kod ber ma giseneno e were e wende ma giwero giendi to gi pek ma gisebedo ka gikale e wende ma giwero giendi, achaya ma giseneno to gi puoch gi pak ma be giseyudo mago te gileronu nyakwar Mgajwang'. Magi duto te wakeloni mana e chenro mar 111 mane ikelonu koda an James Abala jaluongo ni Kwasi Rajabu war gachieng'. Wawacho ni wabiro tudore e juma manyien mabuchak wabedo kod chenro machal kod maendi kete mana e Ramogi TV. Bas, koro agonyou ni wanyalo yok e miel matin. Wanyalo yok e miel matin. Oh, ja, ja, ja omwer chairi, ja omwer. Chamani moja ni chamani moja chama yetu chamani chungwa. Chamani moja, chamani moja, chama yetu chamani chungwa. Kweli ni chamani moja, chamani moja chama yetu chamani chungwa. Chamani moja, chamani moja, chama yetu chamani chungwa. Kweli chamani moja,